Nyikwa Ramogi une wang' sa mar chenro mar OIMORE wamor ni ukete Ramogi TV kaendi mae kama okuodhe piny mae kama opange odwa bende kaka joka ng'ato moherore. Kamano nyinga Trevor Ombija jandeng' opanga janyakachi deno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa odong' mana ndalo ka pago chiko kamaendi to dhi e yiero gigeno nuparo ni to koro jofwambo pange nang'o mondo mi gikelnu weche matimore seche ma yiero biro chakore gi bang' yiero bende adieri ni kanye polling station adimu wabro bede mane mbaka mwabro goyo gi jaduong' Eric Oduor men jagoro mongirore mar migawo mochung' ne jofwambo gi keyo obro donjo ka gimoro saa 3 mondo nyiswa ni jofwambo pangore nang'o mondo mi ibed kiyudo report achiel kachiel ka kuonde te ma igoyo mbulu kodong' mana ndalo 19 kende obro bire studio ka umbo abro yienu mondo oor penjo mondo wapenje seche ma ang' donjo ka kamano kapok mano timore to magi weche manyien ma wan-go. Maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. En resruok ne oganda jo Kenya bang' piny owacho landa yanga fuong'ruok e nengo mar mogo. Duol mar IBC okwedo ng'eto mar doho mar dwaro ni Ruben Kigame rwake listi jolar content Kenya. In Brazil, koro ng'eni Tom onge. Ine Tom modong, to ine min Brazil modong. Idhako to dichuo e dalaka. Gikone oiki ringre Tom Kwach manyocho gole bur kunyo ma Bimbo bang' loyi ime kuom dweche 7. Warwako nyikwa Ramogi jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Kochaka ni weche manyien en ni oganda koro dhi chako yudo fuong'ruok e nengo mar mok kuon bang' piny owacho winjore kod kembe marego mogo mondo us kilo 2 mar mogo e nengo mar Sh100. Romo ma osebedo ka dhi nyime e kind joreg mogo kod migawo mar pur koro ne ochopo e kar log tich mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kama winjruok ma kamano ne obetie. Edwin Okoth miwa ler mar wachni. Twak e kind jotend piny owacho kod johala ma uso mok kuon gikone to koro kelo fuong'ruok e ng'wenyo kuon ma jopiny osebet karito. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane oromo kod weg kembe marego mogo ma pacho ka ne olando ni ofuko mar mok kuon mar kilo 2 koro idhi chak us kuom Sh100. The Railway Development Levy on all imported maize shall stand suspended. Number 2, the Import Declaration Fee, IDF, on all imported maize is also hereby suspended. Number 3, maize flour shall retail across the entire territory of the Republic of Kenya at the price of Kenya shillings 100, down from Kenya shillings 205 for a 2 kg packet until otherwise directed. Uhuru ne owacho ni ka opogore kod osuru mane ogol e wi oduma mawuok e pinje maoko, piny owacho koro medo golo osuru moko 2. Achiel ma ong'ere kaka Railway Development Levy kod mano ma iluongo ni Import Declaration Fee ma bende koro ok bi juoge e wi oduma. Ma koro tiende ni nengo mar mogo dhi chako lwar ma ok olewo kata matin. Jatend piny bende ne oseyo josiasa ma osebet katiyo kod medruok e nengo mar mogo kaka yo mar manyo mbulu ka gisingo ne oganda ni gine ma gibiro kelo konyruok ka gikawo telo. It is so unfortunate but shocking that we have the audacity to politicize the misery of the most vulnerable in our society. To politicize the pain of the vulnerable without offering solutions is to mock the lifestyle of the same people that you seek to vote for you. Okang' mar medo golo osuru e wi oduma koro en yo achiel ma okaw kod piny owacho ka oriwore kod mano ma piny owacho osebet ka chano mar chuoga gucho omenda makende ma ibiro tigo de chulo jous mogo ka giduoko nengo mok kuon piny. Ofuko mar kilo 1 mar mok kuon ma sani uso Sh100 koro idhi us kuom Sh52, ka mar kilo 5 ma sani en Sh115 e duka koro idhi chak us kuom Sh250.
We kembego ma osebet kauniano ni nyaka piny owacho singnegi yo ma ibiro chulgigo kapok giduoko nengo mogo piny. Bende gikone to koro ne osiro winjruokno bang' bedo kod twak gi jatend piny. Serikali imetukalisha kwa muda wa siku 4-5 hivi kuangalia suluhu ya kutafuta kushukisha bei ya chakula muhimu zaidi hapa kwetu. Na tukakaa pamoja kwa siku zote hizi na tukakubaliana sote. Millers wote wako hapa. Kenya hii ina millers karibu 150 mpaka 200 ambao kwamba wanafanya kazi ya kusagisha. Lakini vyama vao viko hapa ambao kwamba wamekuwa represented na kukubaliana kwamba tufanye jambo hili pamoja. Na tuomba Mungu kama alivyosema Bwana Rais, Mungu atatubariki ndani yake. Fuong'ruok e nengo mar mogo koro dhi nyime nyaka chieng' gol lendo moro kendo. Okang' manenore ni geto lwar e nengo mar oduma. Mabiro neno ka moko kuom gwenge ochako golo oduma e puothe chakore dwe mar 8. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwadhi mbele ni duol makedo gi mibadhi e pacho kaendi EACC koro yudo puoth mar doho mar loro agulu mag bengi achije moko 4 ma itudo gi mibadhi. EACC oyango ni gidino ne omenda mag kwan gi ok tin ne milion 37. Duolno bende koro mako ji moko 3 e kaunti mar Kericho ma itudo gi mibadhi kaka George Bati leronwa. Bang' chich ni jotich moko 4 mag migawo mar omenda ne oyudo omenda moko e yo ma ok ler. Duol ma ochung' ne kedo kod mibadhi EACC ne ochako luwo girondi. Kato bedo ni gisegolo kendo tiyo gi moko kuom omenda go, oboke ma ogol kod duol mar EACC oyango ni doho miyo gi thuolo mar ng'wano maromo siling milion 37, 347,598 gotonglo 59 ma pod ne giweyo e bengi. Nonro mar EACC oyango ji 4 go kaka Esther Wangeshi Ngeru, Faith Jemita Kiptis, Doris Nafula Simiu kod Robert Theuri Muragi. EACC oyango ni kind dwe mar 1 2020 kod dwe mar 6 2022, Esther Wangeshi Ngeru mane chamo osara maromo siling 188 ne oyudo milion 53,159,612 e yo makelo chich. Kato bedo ni ne osetiyo kod milion 44 e yo kod milion 44,599,692, EACC ong'wano milion 8,550,920 mane pod odong' e bengi. Faith Jemita Kiptis mane chamo osara maromo siling 71,000 dwe ka dwe ne oyudo e yo ma ok ler milion 79,560,768, kendo kata obedo ni ne osegolo kendo tiyo gi maromo siling milion 64,560,768, EACC ong'wano milion 15 mane pod odong' e bengi mare. Jatich machielo mar migawo mar omenda mawino mar EACC omako en Doris Nafula Simiu. Kata obedo ni ne ochamo osara mar siling 59,000 kende dwe ka dwe, e kind dwe mar 1 higa mar 2020 kod dwe mar 6 higani ne oyudo omenda balang' maromo milion 20,200 kendo nyaka sani ne osegolo milion 11,246,112 ka EACC koro ng'wonye omenda ne maromo milion 8,953,988 manyocha pod odong' e bengi. Gogono mar EACC bende omako Robert Theuri Murage mane tiyo kaka jakwan omenda e migawo mar omenda. Murage ma osache ne siling 41,000 kende dwe ka dwe ofweny ni ne oyudo siling milion 24,758,352 e yo makelo chich. Bang' lochruok kendo golo e bengi milion 13,679,751, EACC ong'wano milion 11,078,601 mane pod oweyo e bengi. Magi timore e kinde ma EACC ondhiyo jotije 3 mag kaunti ma Kericho ma itudo kod mibadhi e wi omenda madirom siling milion 100. Ji 4 go gin Nelson Kibet Ngetich kod Evelyn Chepkirui Ng'eno, ma gin apisas mag weche omenda kaachiel kod John Kiprono Mibei kod Geoffrey Komen Kibowen ma gin jonon weche lope e kaunti ma Kericho. EACC tudogi kod ng'iewo gik moko e yor mibadhi kod ketho mar nyayo mibadhi mag uchumi kitiyo kod otese mothedhi e weche mag puodho rak. Ji 4 go ibiro chwali e doho ma Kericho ka apisas mag EACC chano yaro nonro margi malach e wi mibadhi ma okwako kaunti ma Kericho. EACC bende manyo ji 3 moko ma idwaro ni mondo miyo chop mapiyo kendo ndik report e apisi mag EACC mani machiegni kodgi. George Bati, Ramogi TV.
Ndege manoting'o moko kuom jokanyo mag kweth mar kampen mar Azimio la Umoja oyudo masira e alap mar ndeke ma Kakuma. Onge ng'ata manoyudo hinyruok e masirano. Ripoti yango ni ndegeno ne wuok Kakuma kochomo Lodwar bang' tieko kampen. Joneno yango ni tiend ndegeno ema ne omuoch kane otemo chako fuyo. Mano en achiel kuom ndege mane ni e kampen mar Raila Odinga e gweng' mag Turkana. Raila wuon to ne onge ndegeno. Raila ne orik bago kampen mar kisera mar ombulu e gwenge mag Turkana County kama ne olimo Turkana East, Turkana South kod Turkana West. Kapok mano ne otimore, ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga nosingo ne jodak ma Holo mar Okak ni piny owacho biro redo arita kwe gwenge makono. Raila ne oloso kane otimo kisera mar ombulu Turkana kane otene gi jodito mamoko mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Eric Owenga ne ni kono. Kane tero kisera mare e kaunti ma Turkana, Odinga nosingo ni piny owacho mare ok bi sayo jonjore mosomo oganda nindo kinde ka kinde e gwenge makoni. Tukishika hatamu ya utawala, tutaangaliana wale ambao wanaleta ili msukosuko hapa, wale majangili ambao wanatembea na bunduki na kupiga wananchi ambao hawana hatia na risasi. Tunaonana nao ana kwa ana. Odinga manolimo alwora ma joma undo sobedo ka kwale jamni to kendo chielo ganda gi magina noramo ni onge japiny moro amora mabiro bedo kod bunde tok chik tok dwe mar 8. Kama ni bunduki serikali iko naye ya kutosha, sio? Kama wanaume, serikali iko na wanaume, sivyo? Tutahakikisha kwamba sheria imerudishwa hapa, wananchi wamelindwa kikamilifu na serikali. Watu wetu wanakufa kila wakati, hata jana watu waliuliwa, juzi watu waliuliwa. Sisi tunataka ukichukua serikali, tafadhali jaribu leta amani katika mipaka yetu na majirani marafiki zetu kutoka Kenya. Beno singo bero lwasi mar pidho jamni kaka yorno matieko chan kuom jodak makoni. E sechego kweth mar Azimio bende ne gisingo ni johera magi nigi dhi yombo e telo mokwongo tarik 9 maonge kiawa kaki kwa jopiny mondo ochung' e togi nyaka e debe. Huko bunge parliament ya Kenya, Azimio ndio itakuwa na wabunge wengi kushinda chama yoyote. Azimio itakuwa na wabunge ndani ya National Assembly zaidi ya wabunge 220 na watakuwa na senators zaidi ya 31. Kura ni mimi na Lomorukai, ni ODM na Jubilee ndio yanachapana, na yote ni kura yako. Ite ni kura aliyoko. Wanafikiria vizuri wakati huu kumpigia kura aende State House. Na tawakumbuka. Eric Owenga, Ramogi TV, Lodwar, Turkana County. Jalup jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua ne oduoko kisera mare mar ombulu e kaunti mar Kirinyaga. Karua ne otiyo kod thuolo ne e kwero mokalo mibadhi masani koro goyo tache pacho kaendi kosingo ni sirkand Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro keto sinani e kedo kod mibadhi e pacho kaendi mar neno ni omenda oduoki e lwet oganda mar jo-Kenya kaka Lydia Okeyo leronwa. Jalup jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Martha Karua odoke gwenge ma Masawa e serombulu ne ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Karua wacho ni weche oselokore alwora mar God Kenya nyaka ne Raila Odinga yiere kaka jalup ne kabinde otajo Odinga kaka jago majakedo ne ratiro mar oganda jo Kenya. Ukiona mtu akichukua Martha kama running mate, ujue nia yake ni nzuri. Ni mtu tushafanya kazi na yeye, hata kampeni si mnaona tunafanya tu poa. Si kama wengine wako na uoga wa kuwa pamoja. Karua noromo kod jotend ute lamo mamine manolamo ne gweth makende seche bende koro dhi nyime gi serombulu ka koro piny Kenya ochimo yiero maduong' madwe mar 8. No, I want to elect Deputy President of this Kenya.
She has listened to her calling and she is working for her calling, so that if God will give her victory, she will say, I followed my calling. Mahali mama ako, nyumba yote na familia yote iko. Kwa hivyo hata wazee wenu utawakumbusha wasifikirie hii mambo ya mama ni ya wamama peke yao. Nimewaomba wawe ambassadors wa kuuliza kura kila mahali. Bendeno kwa oganda jo Kenya mondo tim yiero makare debe ko wacho ne gier jotelo majoratiro kendo mago machin mibadhi poko mieno e pachuka. Watu wenye uadilifu, watu ambao wanaweza aminika, watu wako na heshima, na ukiwa na heshima na watu utaheshimu mali yao. Bango yo siase county Makirinyaga igeno ni Karua biro timo limbe county Manyeri chieng' tich ang'wen. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Mbele ni jalup jatend piny Kenya William Ruto medo soko wang' piny owacho mar Jubilee ka okoni okodeo midhiero mar jo Kenya neno ni wi garama mar ngima. Ruto mane oloso dho wadh nam chumbi wacho ni mwandu jo piny tiyogo ahinya nyaka koro ketne nengo mayot. Chris Owino nigi ler mar wachni. Jalup jatend piny William Ruto otelo ne kweth mar Kenya Kwanza kisera mar ombulu e counties mag Makueni, Taita Taveta kod Kwale e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ruto otiyo gi thuolo makamano mar sayo piny owacho kuom tiyo marach kod apisas mag loch nanga kaka chife e goyo campaigns ne Azimio la Umoja. Musikubali kufanyishwa kazi kinyume ya sheria na katiba ya Kenya. Sio kazi yenu kufanya kampeni ya Azimio. Azimio watafute watu yao wafanye kampeni yao. Nyinyi kazi yenu ni kufanya kazi kwa Wakenya wote bila ya kujali nani ni wa chama gani, kwa sababu Wakenya ndio wanalipa mshahara yenu. Ruto bende onyero kang' mar piny owacho maduoko piny nengo mogo ndalo manok motelo ne yiero maduong' mabiro, ka owacho ne bed ni piny owacho dwaro konyo jopiny e yor adiera ne dak girito nyaka jopiny ohinyre mondo eka gisie kod chenro makamago. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuanza na kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima ili aweze kuzalisha chakula kingi. Na njia ya kumsaidia mkulima ni kumpunguzia pembejeo. Sasa hiyo wanarushia sisi unga. Eti bei ya unga inashuka. Mpaka tarehe 9 tupige kura. Ikifika tarehe 10 turudi pale kwa bei ya gali. Hali ya maisha ni ngumu. Hata wakashukisha bei ya unga, ya mafuta bado iko juu, si ndio? Wach mar daro tije mag dho wath ma Mombasa nyaka e boma ma Naivasha ochier kendo e kinde ma William Ruto okwedo jomosebedo katude kod chenro makamano. Mimi nimetoa ahadi ya kwamba zile shamba zote hapa pwani ambazo zile zinaitwa absentee landlords, tumesema tutachukua pesa ya serikali tununue shamba ekari 1,000,000 tuwapatie wale watu wote bado wanaishi kama maskota katika pwani hii. Kisera mag ombulu mag Kenya Kwanza gwenge makadho wadh nam chumbi pod dhi nyime chieng' tich ang'wen e counties mag Tana River kod Lamu. E komachielo, jalup William Ruto e yiero mahiga ni Rigathi Gachagua to ne otelo ni kweth machielo mar Kenya Kwanza e kaunti ma Murang'a, kama ne osingo ni piny owacho mar Kenya Kwanza dhi ting'o malo ngima mag obila e pacho kae. Hawa officers ni watoto wetu na ni dada zetu na ndugu zetu, na hatuna shida na hawa. Hawa wameumia kama sisi. Tangu Mwai Kibaki aende nyumbani, hawajapata nyongeza ya mishahara na marupurupu. Wamepigwa na gharama ya maisha vile ninyi mmeumia. Serikali yetu ya William Ruto imepanga ndani ya siku 100 tutawaongeza mshahara na marupurupu wakae mzuri kama Wakenya wengine. Chris Owino, Ramogi TV. Duol matayo yiero e pacho ka endi men IBC okwedo ng'eto mar doho mar dwaro ni Ruben Kigame ket nyinge listi mar jolar kom tend piny Kenya kae. IBC ywak ni chenro makamano biro kelo pek e chenro mar yiero kendo dwaro ma ok tin ni milion 900 mondo lose. Simpros Okinda nigi ler mar wachni.
omako chung' mare ni ok nyal medo nying jachung' machielo e listi mar jolar kom 10 piny Kenya. Okang' makama ochuno duolno mondo mi ochwal ng'ur mar kwedo ng'eto mar doho manyocha ong'ado ni IEBC ochiw thuolo ne Ruben Kigame olar komno. Duolno wacho ni Kigame ne orem chopo kare dwaro mag chik mondo mi opuodhe kaka jachung'. Motelo ne ma jakom mar IEBC Wafula Chebukati nyori kosewacho ni nyogi rito mondo Kigame ochop e nyimgi bang' ng'etono mar doho. The court has made a judgment. We respect the judgment of the court, and if he presents himself, we shall listen to him. Mak mana ni sani koro chalo maduolno ok nyal dok chien kaluwore gi pek manenore kadipo ni giketo nying Ruben Kigame e listi mar jolar kom 10 piny Kenya. IEBC yuak ni pek manyalo bedo e chuno nying Ruben Kigame listino oriwo koda kaloso chapa manyien mag otese mag ombulu kendo tiyo kod omenda mathoth ma ok tin ne shillings milion 971 e timo lokruok makamago. IEBC wacho ni pek nitiere e chapo kendo oboke mar piny owacho. IEBC kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati wacho ni ndalo 19 ma odong' ok rom chopo kare lokruok mag rwako Ruben Kigame e ng'we laro kom 10 piny Kenya. IEBC nyocha oseketo nyinge ji 4 kaka mago madhi laro komno maduong' ka mago riwo Raila Odinga mar ODM, William Ruto mar UDA, George Wajakoya mar Roots Party kod David Mwaure mar Agano Party. Ruben Kigame bende nyocha oseloso ka wacho ni weye oko mar listino nyiso ni doho nyalo biro wito oko duoko mar yiero maduong'. Itakuwa ni makosa makubwa ikiwa IEBC haitaniweka kwenye ballot kwa sababu inaweza kusababisha tena kurudiwa kwa uchaguzi, na hatutaki kurudiwa kwa uchaguzi. IEBC kokalo kuom jakom mare Wafula Chebukati omedo jiwo jo Kenya ni okenge mag-gi ok gin mag kwedo jochung' e yo mora mora. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Ni kwa Ramogi wadhi yue mana machuok kwa duoko ka dwadhi chako buch jo pinyo dong mana ndalo moko 19 koro dhi e yira ngeno no paro ni to koro jofwambo gikeyo pange nang'o mane omiyo jaduong' eri koduor nitiere kae ndine jagoro mongirore mar migawo mochung' ne jofwambo gikeyo obro penye ni to pange nang'o jofwambo gikeyo pango nang'o mondo mi ng'e duoko mabro wuok chieng' migoyo ombulu to kadipo ni duoko no pogore gi mar IEBC to gidhi timo nang'o mane mbaka mwadhigo imbe bro yie ni mondo igo simu achiel ariyo adek moko jomokwongo go simu bro kawo simbi gi kamano kik udhi mabor ahinya. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Molo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipenagi baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544 hash au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Yes, sir. Jothurwa, thuolo ochopo mar yiero kit ngima midwa dago in kaachiel gi jogo migenorigo ei kaunti wa ma Homa Bay kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Kaka japur, idwaro ndara mabiro konyi tero mwanduni e chiro mondo iyutie. Ijalupo, be idwaro arita makare e nam kod chiro maber ne rei. Idwaro gi lupo manyasani
gi kar loso rech maber ne chirni ma oko nikech mano ema biro miyi nengo makare. Ujo ohala matindo tindo be un gi lek mar dongruok kendo bedo madongo mamedo yuto. Jopith jamni be dwaro arita makare ne jambgi, thieth nyaka mar yuto. Irawera moseyudo tiegruok, donge in gi lek mar yudo kama inyalo tiye ei Homa Bay ka? Mine wetena, dongu dwaro pi maler, thieth makare gi wuoth mayom e apaya mabeyo. Tiende ni in gi geno mar dongruok. Magi duto nyalore e Homa Bay ka. Tarik 9 dwe mar 8 higani, kik iloke gir tema. Tim yiero makare, yier Gladys Wanga gi Oyugi Magwanga e Ten County mondo wachop geno wa mar dongruok. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. George Aoko, Kani Mombasa. Toma, Ramogi TV. Nikwa Ramogi kamano kuom kete Ramogi TV kaendi buch jopiny chakore sani meseche mogo e mbaka wang'eyo ni ang'o madhi mbele piny ka kodong' mana ndalo moko 19 to ji dhi e yiero. Jaduong' Eric Oduor ni koda ka en jagoro mongirore mar migawo mochung' ne jofwambo gi keyo. Kamano kuom miwa seche gi Erico. Kamano Trevor kuom mondo miyo thuolo mondo watwagane gi jopiny wang'e jopiny kaka piny dhi. Kamano. Nyoro ni untiere Catholic University of Eastern Africa kama ne ipuodhe jalup jalar kom maduong'. Ni neno ka jofwambo gi keyo notimo nade? Aparo jofwambo gi keyo nyotiyo tijgi nikech kaka wasegawacho ni tij jofwambo gi keyo en chiwo thuolo ni jogo malaro ombulu mondo giwuo gi jopiny kendo jopiny ogo gi kogno kaluwore gi kaka gitwak kaka nyoro waketo twak maduong'no. Koro aparo ni wan kaka ute fwambo gi keyo ni wasetiyo tijwa koro piny jopiny ma koro nyose neno kendo gigo jotelo manywa keto kata go kogno mondo ginene to ng'ano moromo gi telo. To jomaseyo moko mawacho ni weche moko matut nokowuok. Ni ne oket mana weche mag ywaruok achiel 2 3 to weche mathago gi sie to nokowuok. In ni wach nang'e wach. Ineno gima jopiny onego ong'e ni en mano en twak. Ok en interview kata panel discussion ma umiyo ukelo ji kanyo mondo giwuoye. Ma en twak nitie nikech ing'iyo gik mang'eny. Twak kaka manyoro nitiere gik ming'iyo mang'eny, ok en mana weche magisewacho ni gidhi timo jopiny kende ming'iyo. Mane umine ni to ng'ani en ng'ama bith manyalo kwanyo gimoro piyo piyo to otimo ka weche biro marach. Ng'ani en ng'ama jamirima. Ng'ani ng'ama winjo ne yot, kose ng'ani ng'ama winjo ne pek. Koro debate kaka manyoro ni ok en ng'ima tuta hinya gigo ba jo siasa osebedo ka chiko jopiny. Mago bende nitiere. To moloyo to nitiere gigo moduto mwang'iyo kaka ja telo nyalo bed ni wuoyo gi jopiny. Mago ming'e debate. To kwa kanyo to koro jofwambo gi keyo opangore nade nikech koro yiero sechopo ka odong' mana ndalo moko 19 kama endi. Ugiikore nade mondo mi gikel ne ji achiel kachiel gik matimore e piny dongere wacho ni ground kaka ground wacho aparo wasepangore maber kata iparo ni nyoro nyineno konywa romo gi IBC bo waketo kokwa
oboke moro kanyo modhi tiyo godo kwa choko ombulu kendo walando ombulu kaka ji ogoye. Koro aparo ni gima nyalo nyiso jopiny en waseyikore matut, wan gi chenro mar lando ombulu kaka oland gi IBC, nikech chik wacho ni IBC makwano ombulu to lando ni ng'amoyombo, lakini wana ka jofwambo gi keyo oyienwa ni wanyalo kwanyo duoko mose land gi IBC e polling station kata polling center kata constituency tallying center, to wariwo ombulu go twangiso jopiny mana kaka useneno ka jopinje maoko timo, ka Amerika osebedo ka time ka gitimo projection kaka waneno kaka nogo ombulu. Waneno ni presidential candidate mar Democrats dhi yudo ombulu ata 60, to waneno ka presidential candidate mar Republican dhi yudo ombulu ata malo 40. Koro ineno mago ema jofwambo keyo bo timo. Waparo ni ka chenro dhi kaka wakete to wabro golo projections go. To mae kuku mar wach lando ombulu ni. Koro ka jofwambo gi keyo dipo no yudo ka ntiere station moro molandi to pogore kendo gi ma IBC bro wacho bang'e. Koro mar ng'ama ji dhi yiego koso bro rito nyaka IBC ema kwong landi e kuchako nuoyo. Mago mwate motimo ni duoko ma jofwambo keyo dhi bedo go kik bed mopogore gi mag IBC, nikech IBC bende ywak ni bende wang'ne gidwaro ng'ama nyalo bedo janeno. Koro wan bende wadhi bedo kanyo kaka joneno ni to kura manolande polling station no e kura ma IBC olando bende malo ka, nikech wasebedo kwa neno kinyalo paro kuom ndalo mokalo go iyudo ka kura molande e polling station opogore kura ma IBC lando Bomas of Kenya. Kinyalo paro diere Kivuitu kura manolando Molo no opogore kura mane Kivuitu lando KICC, kura manolando Tharaka Nithi no opogore kura manolando KICC gi Kivuitu. Koro mago imwatemo kwen neno wang'ni kik wabed gi ywak, kik wabed gi thuolo mar nombulu ne okwal. Wadwaro nombulu no kokwane polling station kanyo to lande kamano. Ombulu molande polling station no emo ombulu ma Chebukati di lando Bomas of Kenya. Koro wabende wadhi riwo magwa, wabro neno nito ka pogruok nitie. Koro ikwanyalo ng'iyo nito pogruok ni owuok kanye. Kinyalo ng'iyo gi kamwatemo timo en ni piny Ghana kane gitimo yiero ndalo mar 2020 ke chuny corona, to ne nitiere ywaruok e candidate mar opposition to candidate mane sirkal. Koro kane ywaruok nitie to penj to jofwambo keyo ubende miwa ombulu magu mane ukwano. Koro ka jofwambo keyo no yudo ombulu, yudo ka ombulu ma jofwambo keyo ne nigo ne chal ka ombulu ma electoral commission ne nigo. Koro yudo ka tich yot. Koro mani mwaben watemo ng'iyo ni wach mar kwalo ombulu nyaka koro watieke. To joma manyalo konyo jopiny kata josiasa wach mar tieko kwalo ombulu en ute fwambo keyo mondo wayud duoko kawuok e polling station nyaka malo kae. Koro ka pogruok nitiere gombulu ma wan go to wanyalo penjre to IBC ombulu mae ema ne returning officer olando, unu lando mopogre, pogruok ni owuok kanye. To mane kama jiemo dhi wuok ne wach jofwambo, nikech koro ka wach moro dhi wuok kama ji dhi e doho to jofwambo koro be bro yudore ka koro jiemo moro wuok, nikech koro nyaka gimbe luonge ni omera to ini neno ang'o. Mani matimore gi mwadhi timo ni kendo mwadhi nyiso jofwambo ke nitiere form iluongo ni form 34A mawuok e polling station. Mano e mwadwaro ni jofwambo ke odhi goyo picha. Maka koro wacho muoch to jofwambo keyo dhi wacho ni wan duoko manwalando ergo wagole e form 34A manolande e polling station. Kech bende wawinjore gi IBC ni ka gisekwano ombulu ba gilando ba agents sign form 34A onego ben form no ikete the ot mar polling station kanyo ma ng'ata onego bed nyalo nene, ng'ata nyalo goye picha. Koro mwatemo ng'iyo ni kuonde mwabro bede gi jowa wabro kwayo gin jafwambo keyo man kanyo ki oro nwa duoko to be nyaki go picha mar form 34A bi or no e WhatsApp message mondo wachop kodo mondo koro wabende nyakwa kan evidence marwa. Maka koro tulo muoch mangato nyalo wacho ni jofwambo ke moriambo mokelo tulo gi kelo duoko marach to wan wagolo mana form 34A man wagoyo picha mwad yudo godo duoko molandi gi returning officer presiding officer e polling station. To jofwambo gi ke un gi oteku mar bedo gi ji mokadho 46 ke nitiere polling stations mokadho man. Mani mwasetemo ng'iyo nitiere
polling station wangeluf prang'wen gauchiel 231 mano be wang'eyo ok wanyalo yudo kamano. Koro mwatemo ng'iyo ni kuonde mwanyalo bede gi jofwambo gi keyo e station ng'e ni station bende polling station iyudo ka station polling center achiel ni kata gi polling stations go 20 kata 10 nikech polling station simply stream kidhi e school moro migoye kura ibodo ka class moro jigo kura kanyo mane polling station dot ma next jigo kura kanyo koido ka one polling center nyalo bedo kata go polling stations 20 mamano jofwambo keyo nyalo timo. Koro kwago kwano kamano koro rem to wabro temo mondo watne ni to jofwambo keyo nyaka bedi all the 290 constituencies ma wanyalo yudo nikech chik wacho ni ka kura osekwan e polling station and polling center onego presiding officers or duoko go odhie constituency tallying center madhi yudo ka jowani kanyo. Koro kata ka gioro form 34B madhi dhi polling madhi dhi constituency tallying center dhiudo ka jowani kanyo to ginyalo go form 34B no picha timiyo wago. To dwatime nang'o kanyakla nikech wan jofwambo mopogore opogore nikech joma opogore jomoko ni station machielo udatime nang'o mondo miyo bed kamoro achiel ma ng'ata mono donjo to neno ni ma temo ore polling station kendo ma endie mopuodhi. Nitiere okang' ariyo mwadwa watimo. Mokwongo en ni watemo kaka neno kan watimo twak Catholic University kama jofwambo keyo riwore duto ute fwambo nyo riwore duto kendo we share the resources manitiere. Watemo wuoyo gi jogo mochung'ne ute fwambo gi keyo mondo giyienwa ni ka in Trevor kata ka ni in station achiel to imiyo Citizen TV results wabe miwa results no mondo koro kiyudo ka station manene Citizen ne onge to yudo ka Nation ne kanyo kata KTN kanyo to wanyalo duoko ono to waketo kanyakla. Mar ariyo bende watemo loso list marwa parallel gi mag media houses nikech samoro media houses bende hero PM kigin ma oginyal miyo waduoka kwa wadwaro. Koro wabe waloso platform marwa wabro kete ombulu gi duto to walando. Koro wach wang'eyo ni wang'iye maber watemo ng'iyo ni wanyalo yudo jofwambo ke e wards te kata koko ni constituency wards te pod wanyalo yudo jofwambo keyo wan gi fute fwambo keyo kwanza king'iyo kata KNA is all over the country wanyalo tiyo kod nikech jofwambo keyo man gi lony manyalo tiyo. Koro mwatemo ni nyaka wanne ni constituencies 290 wan kanyo geno wan gi duoko go maka chopo bango ombulu bosekwani kiko bed ni ombulu osekwan ma baduoko ni constituency tallying center to onge gombulu no mane mwatemo ng'iyo maduong' nikech IBC wacho ni ka presiding officer oselando ombulu e polling station onego ter duoko no constituency tallying center. Koro constituency tallying center kamodhi dhiye no odhi yudo ka jowani kanyo nikech IBC to ne giwacho ni gin onego omigi karibu ndalo abiriyo mon mar loso ombulu koselandi. Koro ginyal timo gigo nikech chik bende dwaro mondo ging'e gigo gitim verification. Wanyalo timo tallying piyo to golo projection ni Raila Odinga maybe oyudo 44% or 34% or 54%, William Ruto maybe oyudo 34%, 54%, 24%. Koro wamiyo projection no. Koro wang'iyo ni ka wayude maber no wayudo ombulu kako kwan boland gi IBC to kwane ka pogruok nyalo bedo maduong' gi ombulu ma Chebukati bolando Bomas of Kenya. Mayo koro nitire nyalruok moro ni jofwambo gi keyo ema bro kwongo lando ombulu kako go nyaka jomoyudo namba machal nade kapok duol mar IBC olando. Mane mwatemo timo nikech IBC kanyoro wanywago kod gi mbaka gin gine gi wacho maber ni oginyal miyo ombulu ndalo mopiyo ginyalo temo mimi ndalo 2 kata ndalo 3. Koro mane wacho ni ng'e ndalo 2 ndalo 3 kanye makelo ga koko nikech jopiny koro nigi ham mar ng'eyo ni to ere duoko ma josi go ombulu kata king'eyo kata pinje maoko kata America manase wuoye iyudo ka kogo ombulu to bang' seche matin to se gol exit polls bose nyisi ni candidate makamae nyalo yudo ombulu machal kamae nyalo yudo ka ombulu go ok pogre mang'eny gi madoho mar mochung'ne weche yiero dhi lando. Koro ombulu so long as no ombulu gi dhi wuok kuom officials mag IBC constituencies kata polling stations pogruok dhi won matin kata mana engage senegi wajon samoro nyalo bedo ni kalam nyalo kier matin mago ema koro wang'iyo mana matin margin of error ema nyalo bedo matin maybe 1% kata 2% dogo nyalo bedo maduong'. To sani mabugo koro technology bentire ka nitie joma luongo ni Photoshop ubro ng'eyo nade ni ma endie form 34A mano landi adier nikech ng'ato nyalo oro to kama ondika 3 ng'ato loko bedo 4
unubro ng'eyo nade ni mae en emolandi. Gima ne watimo en ni mokwongo kinyalo ng'iyo puonj manjo kata tiegruok monjo watimo njo fwambo keyo. Njo watimo tiegruok njo fwambo keyo e pacho ka e piny mangima. Ka watemo nyiso gi ka forms o gi chal mondo ginee kaka forms go chal mondo ka iyudo form no tineno ni ma e form manitiere. Gima bende IBC osenyiso wani ng'eny forms gi kata technology magidhi tiyogo ok en gima indiko gi kalam, en gima bedo typed. Koro ng'eny gima ndiko kalam mayot rucho, to gima bedo typed ok dhi bedo mayot rucho nikech gidhi tiyo gi KIMS kits go magidhi tiyo godo. Koro ginyiso wani loko ok dhi bedo mayot. Koro kata gen Photoshop no momiyo wadwa tiyo gi jofwambo gi keyo kende nikech waseyudo ka nitie offers mang'eny. Election observer, missions, civil society osebiro ka ginyiso wani jofwambo gi keyo wadwa tiyo kodu. Kok unyalo yudo dhano 46,000 gi wanyalo miyou. To wanyiso gin oyo mano ok wadwaro jomosepuodhi kaka jofwambo gi keyo nikech wang'eyo ni ka Trevor miyo wadwoko marach, Trevor mano miyo wa Photoshop to wang'e kama wadhi yude. Okay, ka koro watiko mano ni koro seche ma koro saa koro rumo. Ang'o ma dinyis jofwambo gi keyo ma koro winji kawuono kaka jatelo margi? Gima dwaro jofwambo gi keyo ni kaka notimre piny mar Ghana en ni nyaka wabed jo adiera kendo wabed jo ratiro. Ka waori station mondo idhi kelnwa form 34A, kelnwa form 34A mo omiyi gi jo IBC. Kik ilos mari, kik imiyi gi jasiasa, miwa form gi duoko moland gi IBC nikech sani mano ema dhi konyowa loso nying ute fwambo gi keyo mondo higni mabiro gi kwa time maber bwa yude maber ba yudo ka duoko odhi maber bo konyo piny. To wach mar kuo mar ombulu dhi rumo e pacho ka kata yiero mabiro biro bedo mana kamano. Kamano jaduong' Eriko. Mano Eriko Duor jagoro mongirore migawo mochung' ne jofwambo gi keyo wacho ni nitiere nyalruok ni jofwambo gi keyo nyalo biro golo ombulu kaka otim e station achiel gachiel kikwongo yude kata ka pod duol mochung' ne yiero ma en IBC pokolando. Mane gima biro timo mbele kaendi. Wadhi e ywe moro machuok koduogo to pod wan gi weche moko matin mwadwano ng'isi eka koro wayie ni mondo idhi nende. Kamano. Malingling mago kapu mar dhi chiro. Kidonjo e duka to tem kik ikwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano nyiewo. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ndio shule yetu ya kwanza. Nyumbani mafanikio yetu yanadhaminiwa. Nyumbani ni upendo, usambazaji wa upendo na kusaidiana kwa lolote lile. Hata mambo yanapokuwa magumu. Nyumbani ni matumaini yetu. Nyumbani ndio kila kitu. Ni furaha yetu, ni maisha yetu. Nyumbani ni kazini. Nyumbani ni ujuzi wetu. Nyumbani tunasherehekea talanta zetu. Popote tuendapo, tuna uhakika tutalakiwa kwa furaha tunaporejea. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini.
injal molap dhoge ndone laro komoro moro mar siasa to idwa lando sira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogisales@royalmedia.co.ke kata yo atolne Moses namba mar 0725414032 kata ne Nicodemus namba mar 07285985. Edwin Okoth ka Nairobi. Ma Ramogi TV. En adieri ni mar Ramogi TV. Wadhi mbele ni bad migao mar jomin buche kotelne kod Nurdin Haji ochako chenro mar tiego apisas makelo kanyakla sectors mopogore opogore mar timo ikruok makare mar biro winjo buche mag ng'or mag yiero maduong'. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Buche Nurdin Haji kawuono ne otelo e chako tiegruok apisas mowuok e sekta mopogore opogore kaka mano mar NCIC makelo ne riyo Uganda kanyakla, Kenya Human Rights makelo ne ratich oganda, Independent Police Oversight Authority IPOA marango kako obila tiyo kod teko kuom jopiny. Romo mane obagie ka tiegruok ma Kenya School of Government Nairobi kamane Nurdin Haji ne olero ni gin kod ikruok mabiro winjo ng'ur duto motenre kod yiero maduong'. This training forms part of a series of trainings that the ODPP has conducted jointly with the critical players in the electoral justice system across the country with the objective of ensuring free, fair and credible elections. Haji olero ni gitiyo kanyakla kod migepe mamoko mar neno ni buchego kobudho kendo ikawo okang' mowinjore kod chik. And as you know, our clarion call is mashtaka yenye haki na usawa. And I have noted that we are going to do simulations and case studies that will allow us to be more prepared on the ground. The only way for us to be able to build resilience is to look at the past and history that has been there. Riwruok makelo ne ratiro mag oganda Kenya Human Rights kod maketo wi oganda kanyakla NCIC bende ne ogolo chung' motegno ni biro kawo okang' mogurore ne jal mogogono ka rocho ratiro mag oganda. I also thank the ODPP and the other duty bearers for collaborating with my office in managing hate speech and ethnic contempt. I hope that this training will enhance the capacity of practitioners in investigation and prosecution of crime affecting electoral justice. As the Kenya National Commission of Human Rights, our rallying call is Haki kwa wote, kila wakati. And we are hoping that even through the election process, haki za watu zitatendeka. So we are hoping that this will be a human rights compliant election process and that rights will not be violated. Duol marango tije mag obila IPOA osingo biro yaro wang'e ni tije mag obila kaka yor menyo yore ma obila chwalogo tijene ahinya to e kinde yiero. Our emphasis is monitoring of the police conduct during the election. IPOA has already clearly launched a plan. We are going to deploy our monitors, who are basically our staff, across the country. Oganda jomin buche Nurdin Haji ochiwo geno ne oganda ni buche mag ng'ur motenre kod yiero bi winji mapiyo kaka nyalore. Ka sechego joked ne ratich oganda bende kwayo mana kwe makende kind oganda ni mar kwe ema nya achiel mar oganda. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa ripoti mar Walter Nyambaga ni jalar kom gavana ma Homa Bay ma ok ochungi duond bura mora mora Evans Kidero ne obedo gi romo mar lalruok gi joma mine e county no. Romo no ne okelo kanyakla mine mowuok e sectors mopogore opogore e county no. Kidero ne osingo ni telo mare biro dewo mine kendo neno ni ok bedo gi midhiero mar sando ngimagi. Dongruok mar county gi dongruok mar mine is one and the same. Ochal. To winjane, iwinja. Onge dongruok manyalo timore e county ka mine odong chien.
Onge dongruok manyalo bedo mana kaka Dr. Mboyo wacho kamine owe chien nikech gik moko duto te affect mine. Asewuotho nyaka ne wachaki kochakore kona ka jabedo matundo remba mancha wadhi juma mokadho kochakore gi Kajimo mwatundo Chirosir me kind Rangwe gi Kisii to gi Kamagambo kochakore Nyakwere mwakadho Orachuodho to tabu mwanwang'o gina tabu ang'wengo ni waonge osiptende waonge yath dakteche ok ti nikech ok chul nyamrerwa ok chul. Sami donje telo kete pesa moro mabe ang'eni nie manifesto ni kanyo manyaka itim ang'e daktari in wuod tich o wuod tich koso ok wuod tich ing'eni wuoyi mabende wuod tich ok ing'iye kata gi lala wang'e dong wuoyi ma wuod tich neno gi lala wang'e mondo mine gi sub county ka sub county wayude kaka ngima wanyalo dhi malo. Anyuola Tom Okwach kawuono koro noiko ringre wuodgi no mane lo iko e bur mula ma Bimbo dweche 7 mokalo. Ringre Okwach manyocha eka oyudi e bur mar mula no ne oiki e dalagi manie gweng' ma Abimbo Bondo e kaunti ma Siaya kaka Jael Lieta leronwa. Lit mane gin godo koro obedo kwe e chuny anyuola Tom Okwach mosebedo ka lemo mondo giyud thuolo mar iko ringre wuodgi. Min Tom mane chuny otamore iko rabolo kapok noyud ringre koro omor ni oiko wuode kama owinjore. Kori kona ni mondo adhi agol ywak Tom mondo odhi okuny Tom dalane mondo oik rabolo. Jowade wana tambora mana bedo jariche isakwaka. En gino ma jaod Tom wacho ni koro bedo ne mayot dhi nyime gi chenro mamoko. Agono Nyasaye no erokamano motimo na ng'uono no ka geno noserumo. Nyasaye maduong' mok nawe. Tom e jakuny mula mogik ma iiko tok lo iko ji 8 e kar kunyo mula ma Abimbo dwe mar 12 higa mokalo. Collins Ongonga noyud ringre ma oiki ka jomoko tonores kendo nosingo ni ok gidoge tijno. Nimepata kuzika mtoto wangu karibu na nyumbani kwangu. Sasa nitakuwa nikimuona. Chenro mag manye nonywakne kod ji mopogore moting'o jokuny mula wetene kod joma nogolore mar konyo e chenro no kata bedni ne giywak ni piny owacho ma kaunti kod mamalo nojwang'ogi. But ng'ata wabedu joma beya Bimbo jo saide ng'at man gi site bedu gi hera nikech tij Tom nyocha ywarwa gi site nitie joma nyocha neno ni site no nego lor chuth seche miloro chuth no to site no ineno ka konyo almost 500 people. When we had this particular woman who was even drowning in the Indian Ocean, the government rushed very fast and even hired some people from India with expertise, with a lot of skills, with serious tools and machineries to come and save the lives of the citizens. So we are not just sure if the lives of individuals who are mining young boys are lesser than those that have been rescued before. Esama koro Tom Okwach oket e kariweyo ne mogik. Kwayo igolo ne piny owacho mondo odew ngima jokuny mula kokalo eneno ni masira makamae kotimore to oresgi mapiyo piyo kaka nyalore ma ok owe chenro makamano e lwet jopiny. Jael Lieta, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita kwe Fred Matiang'i wacho ni kata obedo ni masiche monj mag njore odok chien e pacho kaendi, piny Kenya pok owuok oko e obadho mar monj makamago. Magi ne owacho bang' yawo ayanga log tich mar obila makedo kod timbe njore e boma ma Mombasa kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa. Jatend migawo mar arita Laktar Fred Matiang'i ne ogo e boma ma Mombasa mar yawo ayanga log tich mokwongo mar obila makedo kod timbe njore e pacho ka. Matiang'i koni apisno mogere lony manyasani biro konyo malich mokalo e rakore kod jogo mosebedo katimo monj mag njore makata kamano koni odok chien kipimo kod higni buora mosekalo. Even from the activities that go on in this region alone, it's evident that the threat of terrorism is not about to go away. So what do? We prepare ourselves accordingly, we train, equip ourselves, staff up and raise up to deal with this particular challenge. It has 26 office rooms, storage areas, conference room, including training facility.
Jatend migaono ne kata kamano koni dwaro nitiere mar gero apis ma kamano kuonde mamoko ariyo e pacho ka, to chutho mago mamonj njore osebedo katimore kinde ka kinde. We will replicate the design and the institution that has been done here in at least 2 other parts of the country using our exchequer resources. We will do this facility in one of the northern cities of our country, and we will do a similar facility in one of our western cities of the country. Jambetre mar piny Uingereza e pacho ka Jane Marionette koni okang' mar jelo piny Kenya gero tesendno momuonyo omenda maromo shillings milion 81 bende geto chiwo arita makare ne welo matimo limbe e pacho ka. The UK has the second highest contributor of tourists to Kenya. In 2019, 181,000 British nationals found their way to Kenya, many of them enjoying the wonderful, wonderful things that this country has to offer, from its amazing coastline to its safaris to the excitement of Nairobi nightlife and Mombasa nightlife as well, I'm sure. We want to keep them safe. So opening of ATPU police station today marks another symbolic support to Kenya criminal justice system with our developing partners that contribute to our common goal that we all share, that of bringing peace and security in Kenya and the region. Yepo mar odni manlog tich mar obila makedo kod timbe njore igeno ni biro konyo malich mokalo e lweny mar kedo gi jonjore e pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Riwruok mar jopuonj NAT koro dwaro mondo piny owacho kokalo kuom duol mondiko jopuonj TSC oruch chik matayo kaka imedo jopuonj osara. NAT wacho ni kaka chikno chalo sani, chenro mar medo jopuonj mar sombgi ni malo osara ok otime yo makare. Judith Omondi ni kod ler mar wachni. Twak e kind riwruok mar jopuonje NAT kod duol mandiko jopuonj TSC manyocha otaye kind tarik 7 kod tarik 9 mar dweni nomiyo jotelo mag NAT thuolo mar chwalo ywak ma jopuonje ni godo. Weche manyocha gi twak oriwo medo jopuonje lemo kod osara, keto jopuonje e kidienje mopogore opogore mag tich, lalruok e wi ywak jopuonj ni moko kuom gi tero e gwenge mangima tekie kod rochruok mar arita. We agreed to table a 60% salary review for teachers immediately. Teachers are the lowest earners in the job market in Kenya presently. Teachers want money. Oyuoko ni chik matayo medo jopuonje lemo mane oket kod duol mandiko jopuonje osediyo thoth jopuonje pacho kae kendo nyaka koro lok chikno. This policy has disadvantaged many of our teachers. That the policy must be reviewed to accommodate, motivate, and encourage teachers to start with. Teachers with higher qualifications must be considered for promotion. Jagorono bende okoni thoth jopuonje mindiko e yor kojolo ok gin man kod rang'iny midwaro kendo twak mane gibago gigeno ni biro miyo jopuonj man kod lony mowinjore thuolo mar yudo tije. Most of our teachers are being appointed on temporary capacity to administrative positions, yet they do not have the qualifications. We therefore demand as a union, on this note, that only teachers with the requisite qualifications should be appointed in temporary capacity. Olero ni jopuonj ma imiyo kum e wi ketho moro amora owinjo timnegi nonro malong'o kapok omigi twech. Disciplinary cases should be properly heard and well investigated before our teachers are executed. We want Teacher Service Commission to come out with a well-structured, reliable and dependable investigations. We shall never be divided. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Nikwa Ramogi wadhi e yweyo moro machuok duogo to wan gi weche meg tuke. Milton Jaka Blanco weya kenda ka koro ang' nwanyagre anyaga. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Jakom mar rugby mar Kenya Oduor Gangla wacho ni pod en gi geno ni Kenya dhi tugo e tuke mag laro kombe mar piny ngima e tuke mag rugby mar jotugo 15 kon gi koni e seche ma gikore ni tugo mogik dwe mar 11 higa ma wantiere ni. Simba biro gocho e tugo mogik mar manyo thuolo mar dhi e World Cup e kindgi kod Portugal kod America. Be Simba nyocha orem e tielo mokwongo mar yudo thuolo no tarik 11 dweni eka nyocha ologi gi Namibia 36-0 e final. Neto club mar Arsenal no yango ni gidhi keto rak gi jatugo Alexander Zinchenko kowuok e club mar Manchester City motelo ne season manyien. Arsenal biro chulo pound $32 mondo mi jatugo no majahigni 25 odonji Emirates kata mondo mi oriwre kodgi e temruok madhi nyime motelo ne chak season manyien. Kwa tieko ni jatugo Mohamed Salah kod Sadio Mane manyocha ni tugo ne Liverpool kiny ne bede kweth jotugo madhi laro simbo mar jatugo mar ber mar adhula e Afrika. Mane yande okonyo team ne mar Senegal loyo Egypt e final mar Africa Cup of Nations kendo tugo mar laro team madhi e World Cup maigani.